twak maro ka wera kata kod ote moko pod abro medo somo ka wadhi mbele kod twak maro. Otino waselero ne jopiny kako onego bed ni ng'ato register ohala mare kata ndiko ohala mare, kako onego bed ni oyudo permit, kako onego bed ni oyudo kata license mare, pesa monego bed ni ochako godo ohala, yo makare monyalo bed no yude. To nitiere kod wach moro kai nikech iyudo ni ng'ato yes osechako ohala mare yo makare. To mana kake wasewacho ni ohala en tuk yuto kachiel kod lal. Inyalo yuto kawuono, inyalo lal kawuono. Ohala maber ka ng'ato chako, onego bed ni kaw thuolo mar ndaladi. Ka ng'ato ponono pok ochako yudo pesa kata mano muluongo ni profit. Nikech ponono ng'ato onyalo bedo ni oyawo ohala ne kawuono tarik 19 dwe mar 10. Ponono oketo geno ni kango chopo kata tarik 19 dwe mar 11 to onego bed ni ponono aseyudo profit moro. Timeline mane monego bed ni wamiyo ohala mar mondo miye king'e kiyudo lal makare kata yudo profit madwarore. Profit mar ohala onego bed ni yudo immediately me yudo ohala me chako ohala no. Nikech kiwaro bando for example to ibulo bando kata na ichwa iboko bando. Onego bed ni at the end of the day yudo profit mar ohala. But gimonego wawuoye en ni to ohala ni ere period monego bed ni monitor growth so that profit ni yani ohala nigi profit ma inyalo kawo tiketo back, yani omedo part of your capital. I think that is what aparoni mane kama penyo no monego be because again profit nyakwa yud every day. Now kwa ng'iyo growth ohala nigi 3 stages mare mag growth. Nitiere samo chakre, nitiere samene stage madiere kanyo, to nitiere sama okoro ene gimlo ni exponential stage. Oyeni mang'eny kata ki study oldi mang'eny mane pinywa kae kochopo higa mar 7 to ohala nitie gimlo ni decline stage. Any business that you can think of bro chako bedo gi decline stage. Koro at that point mane mo decline no ibiro ni profit ne king'iyo the graph mar profit is just flat. Koro at that point wabiro gi strategy smart ma ensure niya wakendo wa booste mondo chakre mane biro ni wendi mang'eny biro ni kosetero kochopo higni moro madhi 10 kama to either iloko ne nying or iloko ne gimoro in ibro we ni en ohala manyien okada name a few mwang'eyo. The directors are just the same people. Everything is the same. Anyalo ne gin mana joko lewni magiloko mago gin strategy. But ohala mondo mi wachak now realize growth mare onego bedi within the first 3 years. Onego bedi waseng'eyo ni to ohala ni be omiyo wa pesa manyalo miyo wachak, for example ka in ohala mar matatu onego bedi ng'iyo matatu ni within that span of 3 years onego bedi osemiyi matatu machielo. Tende ni iseyudo profit moro omore gi capital, iseplow profit moro omore gi capital moro manichake kocha kamano. Hai lero kanyo makare ahinya jo